kawa dhi mbele nikech nyakorum pokorumo jatend piny wuok e pacho ka dhi e China odhi e romo wacho ni kanyo nitiere gi gik ulemo mang'eny dipone chako ng'wech kendo mar dhi e pinje maoko nikech bang' ng'anyo manone ne pacho kae to sebedo kokudore ma okonyon noko kochande en e Kenya kaka kane weke wacho ni osewuotho tung koni kendo weke ne goero kamano ne kweth mar were mag Gen Z ochako wuok koro wacho ni odhi China odhi romo to kabino wacho ni nitiere olemo mathoth ma ji nyalo yude ka romo no oduogo koae ma nyiso nang'o diponi ochako wuoth kendo bang' wuok Nyanza maneno ka koro chal ka gima kuonde manyo ting'o ne wang' kamae koro ochako bedo gi kuoth. Ing'eyo joma wacho ni Ruto wuotho oko dhi oko odhi manyo lemo kech kaka president en ambassador number 1 monego bed ni dhi manyo pesa tie gimilongo ola tie gimilongo ni grants odhi miya mago nitie to ineno kata mana projects mina koro bedo launch e Nyanza gi dwaro pesa o gik miwacha wacha nineno ka finance bill no sedir piny kucho to kano sedire piny finance bill ma 2023 nitie koro ngine sama Mbadi ni e kom ni gin ema gimng'iyo to ere vacuum ere deficit mantie gowi madwa no mondo wariu nikech winjo kata ka Mbadi no wacho ni sani kore ene treasury kopo ne projects ma Nyanza ok otim ng'ama bro bedo blame no kende William Ruto en mana Mbadi nikech en makoro budget en mong'iyo kaka budget ringo en moboyo kaka gigitimo koro ker nyaka dhi oko seche modhi oko ni odhi menyo koro ok odwa no okel weche moko mang'eny ni ker wuoth ahinya ka en e Kenya ka to ko odhi kuonde mochalo kaka Mombasa Nyanza jiwacho ni o campaign ko bete ot to kar udwa no tho udwa no dere nikech Ruto nyaka titije no yiere gi jopiny mondo tim tich enda kodhi oko kata bed mana Kenya ka kata tim ang'o otiyo ne jopiny gima boro timo ni waboro ng'iyo ni mbele kucho gik ma wabedo mana wa promise jopiny bo wadhi timo gi kaka dwarore. Okay. Bati